Machigni janeno ma Lolwe Tv okinyima chalo kama indi saniendi en tarika par gaboro wantiere e dwe mar abich. Sama bende koro weche go mag running mates nyorumo te ng'ato koro osechiwo running mate mare en ler manendo makende. An Oboke ariyo kaendi manendo ma The Star, manendo ma The Daily Nation kod oboke mar The Standard. Mane wach maduong' mantiere kanyo sama bende korano kaendi how Gachagua Karua will shape Ruto Raila battle. En kaka kosa indi koro Raila kod Ruto bro yudo ka koro siasa gi olokore bang' kane giseyiero Gachagua kod Karua kaka jogo ma bende luwogi. One is known as a champion of justice and women rights. The other was Uru's PA. He is famous as a powerful grassroots mobilizer. Mano koro en Gachagua magi weche ma wachre kaendi achiel kachiel. Kang'iyo beto kaendi mar ariyo kaendi en kaka oket kaendi katun mar Kalonzo mara entiere ka Mudavadi, entiere kaendi ka Gideon. If consistently is inconsistent, add a face. If inconsistently consistent had a face. Manendo Kalonzo Musyoka ken ng'ama consistent, ken ng'ama ka osekawo laini matimo gimoro to timo. Mane wach mantiere kanyo maduong' ahinya. Kaka koro sani Raila kod Ruto bro yudo kura kaka nitiere. Kiambu ema nigi kura mang'eny, Mount Kenya nigi 1.2 million. Ailowe kaendi gi kaunti nendo mar Kirinyaga nigi 378,000. Mago eko mabende sani koro nitiere kanyo. Nyeri nitiere gi Ilwe gi Nyeri man gi 492. Pani Nyeri man gi ji mang'eny ahinya bang' Kiambu. By picking Martha, Raila has climbed the mountain. James Ole Kiapi wacho kamano endo ni sama koro Raila no yiero Martha koro oseidho mano endo ma en Mount Kenya. Mano e ler mantiere kanyo endo. Why Kalonzo may be locked out of presidential contest. Me wach mantiere kaendi. Wiper has to divorce Azimio coalition legally to allow former president to run. Mane wach mantiere koro sani ndicho ni koro Wiper nyaka uga Azimio komonde kore ka onyalo rengo kaka presidential candidate kod bende Wiper nogono endo. 12 days to determine Raila Kalonzo reunion. Me wach mantiere kaendi. Presidential aspirant Raila Odinga and Kalonzo Musyoka are engaged in a crunch talk that could see them reunite by May 30th. It has emerged that despite Kalonzo declaring his presidential bid and unveiling his running mate on Monday, he could shelve his ambition and support Raila should the negotiations succeed. Tellingly, Wiper has not moved to court to disengage from Azimio as they had earlier threatened. Kalonzo's troops have also refrained from attacking Raila in what some insiders say could be instructions from the party ranks. The two leaders are using the 12th window before IEBC publishes the final list of party nominations ahead of clearance to negotiate and possibly strike a deal to reunite ahead of August 9th. Wacho sani koro nitiere kaendi chal ne Raila gi Kalonzo pod biro duogre kendo Kalonzo tang bede ng'ama tije tek manade ni. Kendo ko jako duogo kende Azimio koro ji wacho ni koro Kalonzo ni kara koro en nyarunda. Idhi koni duogi idhi koni isigi tuomre to moko nigi kocha. Ka ang'iyo wacho nitie Kanu not private to Moi and Kalonzo meets his Salat. Salat wacho ni gin gi weche gi koma Kalonzo kod Gideon ok ging'eyo. Case whether Waititu Sonko can run taken to court. Petitioner says the move by two to vie is serious violation of the constitution. Mane wach mantiere sani endi ni koro Kalonzo gi Waititu kaka nogoli gich ma corruption office chande ok ginyal chung kendo mabende gichaka gi bede kaka jogo madwa chung kaka governors kuonde mamoko. Magi weche mantiere kanyo endo ka koro ang'iyo mos kendo aneno ka pajoso mo ndiko ano kanitiere ka nyalo somo gi to boke ndi mar 16 ka koro ibiro ka en na kanitiere which kind socialite Rispa Faith is planning to undergo a gastric bypass surgery to make her waist appear slimmer. Ninde wachi mantiere ka ndi jithagre gik mang'eny ma ng'ato mondo mi odhi operation mondo mi koro nungu ne obed matin. Mani koro thago Rispa sani endi achiel kachiel. Moko dilombi. Weche mag tuke kaendi
It's all your fault. Nonro says caretaker committee accelerated Mathare United's downfall. My watchman is Anikoro Mathare United Sanikoro the Loom. And Goro Kochakuru Kenya Premier League. And ma Benentia Chelmaneta Gora Henya. Sani Ndikoro Onge Kendo to one go watchani team Mara Linda Ogutu. Emomeo entire kamakoro entire noendo kama chelo bende how the game has changed kaka sani koro tugo lokoresa mabende koro Raila noka okarua Turuto oka ogashagwa. Ukambani is now up for grabs. Western seems undecided. The gender arithmetic is on the cards. As the race to State House odds up, its battleground zones and ideals are becoming more apparent, and still both the front runners must confront the important issue of voter turnout in their strongholds. Magi weche mantiere sanindi weche koro lokore ne Ruto kod Raila kaindi kono nyaka koro gomo pogre mano e wach mantiere kaindi. Despite backlash, Sauti Solvo to take over to Raila. Sauti Solvo mondo mikoro gidonje ne Raila kod Azimio e wach matiyo kod thumbegi maendi eler mantiere kanyo endo. Eno kaindika bien loso ni gibro timo mano. Develop cities growth plan Africa told. Mane wacho sani koro urugendo nonyiso jogo kuma gin jotelo mag pinje mag Africa mar mondo mi gilos dongruok mag bombe mag Africa maendi Africities madhi nyime sani. Ano kaindika ondiki kaindi key faces fail to show up on the first day. Mana kakasa ni report mara Africities chal jomanige nimbo chopo kanya chani kachiel poko chopo. Kanyo kaindi Raila Ruto raise stakes in Mount Kenya vote hunt with choices of running mate. Sani kwa mantana diri enigima dibedo mateka hinya esichima bende koro idoro mamundo mi ibedo ni intiere kanyo endo running mate ma Central Kenya. Heroic reception for Karua home turf ahead of Battle Royale. Mano ito bokeni mara uchileka Karua nyoro wako malicha hinya manendo dalagi kochi chande. Manegi makori nyalongi achel kanyo endo na Kenya Lead expresses confidence that Azimio will win in August. Mane wachimantire. Podano ka Karua mukit kaindi Karua cut her teeth fighting Moi defending democracy. Mante na dieri Karua gin jogo mabewa ng'eyo ni nosebedo ka chung motegna hinya manendo magwero kod Moi kinde mane entiere kod dictatorship chande. You will face the music. Sauti Sol cautions Azimio. Maya wachmantiere kanyo endo Azimio ne namateka ndinyo beka ng'ane go tamre miyo gilero ni lero mogidhige chulo karatani koro kendo jaka do kendo moro manyien. Paul Nasir Sonko in fierce race. Ni Sonko be onero ja Mombasa. Sonko sani koro baro gi Mombasa makoro oketo Abdul Nasir kaendi kagi kama ogiyue makosa nini Sonko be nyalo bedo gavana ma Mombasa ka jitu go Sonko bedo gavana ma Mombasa mapinyi duogo yue mos mane gima timre kaendi. Chete ko funny. Kalonzo allies dig in as rivals say Ukambani remains in Azimio. Mane wachmentire kanyo endo eni koro podo wacho ni Wakamba ntire Azimio, Kalonzo tokoro ntire oko which wachre mopogre. Ruto writes to IBC demanding resignation of Musheru over elections. Mane wachmentire kanyo ni koro Ruto gocho ondiko ne IBC mar mondo ngado kaka Musheru ma NCS mar ICT wechego ko mag yiero. Ng'iyane to ang'o ma wacho ito boke ndi mar 12 ondika ang'o. Ruto ondika ang'o ne jogo mondo mi Musheru ong'enyruok godo. Mane wach mantiere. Kang'iyo kaendi na kaka tuno ketka ni Ruto temo hombo Kalonzo mondo idho wheelbarrow. Kalonzo polo dagi. Mabe weche maneno ka ochung' kanyo kendo nitiere kaka pile. Decision Kidero Wanga hold each other at bay in gubernatorial onslaught. Former Nairobi governor opted to vie as independent after the women rep was awarded direct ticket by ODM party. Atu also is shaping up in Homa Bay. Governor contest between former Nairobi County Chief Evans Kidero and Homa Bay women rep Gladys Wanga. Dr. Kidero opted to vie as an independent after Ms. Wanga and his main challenger were awarded a direct ticket by the Orange Democratic Movement Party. He has vowed to go against the wave, the second county boss after
after second term with Cyprian. This year's election has broken pacts signed ahead of 2013 general election that was to see top county seats distributed fairly among sub-regions. Maindieni weche koma Kidero iluonge ni Ikeidawa kod Nyawa Ng'aya sani koro chuchieng manende gwenge koma Homa Bay. Kidero is doing so well. Apparently, ene kapono konge Kidero bende onyalo bedo ni ene gavana ma Homa Bay. Opono ona kamano piny tindo lokre jogo kura sani ok dhi gi wach mowachne gino. Klopp confident Salah Van Dijk fit for final showdown with the Real Madrid. Liverpool manager Jurgen Klopp is sure Mohamed Salah, Virgin Van Dijk will be fit to face Madrid in the Champions League final despite going off in Saturday's FA Cup final win over Chelsea. Mano watchman tikanye ndo Salah brobedo ni sawa Van Dijk bende mondo warak record team Real Madrid en revenge mission wasebedo ka warito gi ahinya. Kalonzo night talks deal that never was. In the run-up to the naming of Raila Odinga running mate, the Wiper leader had held a series of talks with the former President Uhuru Kenyatta rather. What went wrong? We bring you the intrigues and the push and the polls. Wende ko yomi koro Kalonzo ne omany kabisa gi Uhuru kod Raila to ne ok ochopo mar mondo mi otim mano maen winjruok mane jogo dwaro. By joining Raila, Karawa's resolve faces tough test. Mane wachmentire kanyo so much makarwano entiere number Oboke mara uchile ka leaders fear Kalonzo exit may cost areas mio goodies. Maigansa ni koro mine wacho kone ndo gwenge ko mag Ukambani. Anoka charity kanili kuingildo kanisa makoro Kalonzo onge Azimio ni gik moko nyalo bedo maricho ne gin kaka Wakamba. Kalonzo's options after fallout with Raila. Wiper submitted the former VP's name to vie before April 28th deadline. It would be up to Azimio to challenge Kalonzo's candidacy. If there is no challenge from Azimio or whoever, IBC will clear him. Mantiere kanyo endo ene wacho pod tek watemo ng'iyo kaka gini bro bet nyaka running mate mare manokao Andrew Sonkuli kaka jalopa mare. Kalonzo onego chung kamoro achiel onyonre kaka ng'ama dichuo onyon kama onyono no endo ok idog chien ok ingingni be ok indekni. Aspirants rush to pick running mates to beat midnight deadline. Ane weche mantiere koro ji mang'eny oro manyo running mates ma mondo mi koro gitiek wachni ndie achiel kachiel. Seche go eko mondo mi wang'i ane weche mamoko mantiere kaendi. Onge matanga medi. Arsenal left chasing Champions League shadow after poor show. Arsenal nyawe gini endi Modhi. It doesn't matter your age. If you are nervous, stay on the bench or stay at home. You need people to come here and play. Mane wacho sani koro Granit Xhaka wacho. Chiellini bids Juventus fans goodbye. Juventus captain Giorgio Chiellini bid goodbye to the Turin club's fans during 2-2 draw with Lazio in a Serie A Monday night. After 17 seasons at Juventus, Chiellini recently announced he was leaving at the end of the season, likely for MSL in the United States. And this was Bianconeri's final home match of the campaign. When Chiellini came off in the 17th minute, he took off his armband, placed it on Paulo Dybala, another player likely to leave Juventus. Chiellini walked Juventus, end of an era, 17 seasons. Kogo opira kanyo endo eno chimelicha hinya. Hawe gikanyo, wachakoro mkendo kiny.